kind dwe mar 12 nyaka dwe mar 1 nyaka dwe mar 2 kanye makoro liet mamalo choponga to pok wachopo dwechego. Koro pod waparo nu teko ma El Nino dhi medo nyalo medre matin, to kochopo chakruok dwe mar 2 kadhi dwe mar 3 higa manyien eka koro teko mar El Nino biro chako dok piny. Koro seche moko kata kwadhi ikoth ma oripo bed ni chwe kind dwe mar 3 dwe mar 5 pod waparo ni koth nyalo bedo moromo. To bende kamano e kaka wanene. Aya, koro ka utemo koro chal mar kor lwasi, Paul, ka intie kaunti ma Kisumu, nyalo bedo ni nuyude e yo makare koso oyo deko mano mi oganda moko koro donje midhiero machalo kama. Ang'eyo bende gwenge wa ma Kaluo nitie gigi machalo kamagi. Kendo koro ka yudo ka en koth mabiro apoya, koso en koth ma nyaka sani nyalo bedo ko wacho ni jomoko nyalo bedo gi chandruok moro ka giwacho ni ero koth biro